Makini koko blogo mbakanito de Jacom AUC bro chalnade koko mondo we ane mondo walusa negi MCA ma Kochi Award mondo ngiso ne to eto geno mare nango kapo kwa bi mondo wangene to de Jacom AUC bro chalnade siasa ma piny Kenya musibo nyangi chin ka dino neno ka jotelo magudiem gwenge makalu ka ndi ne chalo ko gima project en piny kinde mano timo limbe ne mag dongruok to sani neno ka kuro gik moko lokore neno ka bigori neno ka jotelo tete mo yier moko ngini ma wuok siasa mane bura mare no wuok ko maro ka jatend piny kaka achiel kuom jotelo mag ODM Homabay kandi geno mari yana ng'o kalo ko limbe ma jatend piny mondo tim e county ma Homabay ka odiochieng' makiny erokamano Ali Abich mana kisewacho an Michael Nyangi MC ma ya Kochi Award rona wach jatelo moro amora ka dhi limbe kamoro to winjo be ne rwake sama jatelo ko dhi limbe kamoro ngiso ni oting'o bero dhi kumo dhieno omiyo wan kaka achiel kuom MCs ma Homabay County ne wasebedo piny mowuoyo mowacho ni warwak jatelo e yo moro mamnyalo rwake godo wa welcome ko biro Homabay County. We are sure ni samudhi biro dhi kelo gik mabecho modhi kelo apart from gik modhi yaw. Koro ndaero wacho ni jite owuok ko mondo rwak the president Honorable Dr. William Ruto ko biro mondo wang'ise lony man go be kisiasa. Daer mar wacho ni ndalo mokadho manake sawacho na nitie some problem moko matis nyalo yudo ka samoro kane jayudie moro biro nigi function moro to kidhie in honorable member kata moyier gi the party to kiduogo samoro ibedo de waived mado timore Homabay County timore Migori County timore Kisumu County timore Siaya County apani man is now something of the past omiyo daer wacho ni jowa gotio maber moso agone Raila Amolo Odinga erokamano kuom neno nikech gim Raila neno an ok dane koro ka iloso wacho ni ji oti together rapan mana munjwa tim to dae mar wacho ni onge MOU ma the ODM society gi UDA and therefore the gima jogi time man ju nyawo mro ji tiati amicable because Kenya is bigger than individual to do wacho ni the UDA ni koro muonyo ODM am still a member mar ODM kendo kata 2027 apro machungi the ODM party so the ODM party is still intact omiyo gima timo sane ni watiyo together mondo development timbe no bi nyasa after all whatever duto wachulo suru omiyo kwa chulo suru unjo bene chulo masuru ngata watu unjo bene yudo ber mar gima timenate gima wachulo no me aparo ni biro president dikelo opportunities mang'eny we expect ni yore mano kwa menyasa ka mondo machalo aka wan gi Tuta Ring Road wan gi mano kwa mo Kanyadhiang' madhi nyaka Mfanga madhi gini madhi Pala mabiro nyaka Kandiege duko tuchi Kadel okon mana ng'eni ka president obiro mano dhi timore wan gi mancho chaki maya Sori mabiro nyaka Sindo mabiro nyaka Mbita no chaki to kwamo ng'eni biro ma president dhi miyo gik mano kwame nyasa kate timenade ti omiyo wan biro ne ya very happy kod biro ne erokamano ahinya Musimo Nyangi an ka bende